Lydia. Pole. Awinjo kako Obila nooro wach kanyo to jaluno wacho ni seyo gweno tiseyo tenga Ogwa. Wawuoye maundu mar jo pikipiki mang'eny sana Nairobi ka. Iyudo ka japiko ting'ore kata ji ariyo to kendo kendo pikipiki machien no bende chak nigi ji ariyo to they are in the one team. Ng'amo goyi ok mai. Ng'ani goyi lwar teno dhiga piko. Ng'ama mai en ng'ama biro chien. Yes. Mama gima waseneno kaka wanjo pikipiki to gimomiyo gini jopiny nyalo neno komedore to kodog chien en nikech polise ma wan go. Police obet e barabara kanyo en traffic. To moko bentie kod blue gi sweater moko mabiro black kama gichunga gi bonde ka giketo bathe ka. Ng'ani ok ng'i chik mar traffic. Ng'ani ng'iyo ni what do you have at hand. So lweti kama tigolo. Gimomiyo achopo kanyo bodaboda sekta nigi grube. Wan gi SACCOs. To nwasedhi mwawacho ne jo traffic kaka an ja Embakasi nwadhi nyaka traffic office ma Embakasi mwawacho ni whoever will be caught ntiere ne wi apiko to onge kod the SACCO number should be arrested. Nikech ang'o jok mantiere without a SACCO number trace gi ok yot. Obiro mai to kimako number plate to number jakwenja odhi owilo number plate kinyuri bari. Te yudo ka police ng'ama onge SACCO number chakadhe to gimotimo ka wange yudore ni bwana kama to sedine matin. Koro police be nyaka konywa mana golo jogi e iwa. One was a ni SACCOs without a SACCO number, then you are not a bodaboda rider all over Kenya. Be it Kisumu, whichever, we have got SACCOs. SACCO number. Ariembo kama my stage and member nama kama. That stage, it belongs to a certain SACCO. Koro ka number ni chao bedo captured. Ti the lower from your stage, ti nuangi. To eliminate it from us. Number 2, Lydia ja pikipiki maku kinyi godhiambo. Imaku ja pikipiki samoro mak ja pikipiki ni e yo mok ne kare ok odhi luwo pikipiki ni. Pikipiki ne ni bro yudo ka police moko mano makego. Ringo go gi civilian within the area to makuji. Dong samoro yudi gi ketho. Koro penjo mara maduong' kaka ja bodaboda. Ang'o momiyo polisi weyo pikipiki mondik ni GK to ringo gi KMGU, KMFC gig magi be mag sirikal. Ka wan ju pikipiki waonge bonde. Ti yudo kaka there is a case mane ogo CID cha Mihango. Ng'ani goyo bonde gi ng'ama ja pikipiki. Ja pikipiki ogolo bonde kanyo. Se police nyaka konywa eliminate jok mok ni kare to gin be nyaka gi work on the right line mar duty. Town ka imako jo pikipiki kabisa. To nitie nyaka ng'at makidhi kido inali selasi idonjo wang'ayo madonjo parliament. Ugor nyaka pikipiki ni ok dwar kanyo. Bangu moro nitie mogor mogo X ja pikipiki ok dwar. To etie bangu no nitie stage mar pikipiki. Koro nyaka sirikal bende konywa ketu sekta wani obed sekta ma dhano nyalo luoro. To ka sirikal oketo kayongo to gini biro mana bedo
ka ji oluore mana okawe mana in that angle. Number 2, Lydia bodaboda ok rach. Bodaboda ber lakini luore ka kibire bodaboda. Masirni timore okinyi godhiambo ti wang'o geche ipana ng'o momiyo ja pikipiki wang'o gach ng'ato. Waonge haki. Ja pikipiki ng'ama onge haki nabadi kotimo kosa. Nitie kata mana koti inyalo miyi rum mondo ijitetea. Lakini adwa koni ni last week I was just along Ngong Road but Coptic Hospital. Nitiere miyo mane join barabara. To ja pikipiki was on his lane. All the towards Ngong. To mama ni koka join. Ngamone go give way. Ja pikipiki elora. Ngamone go give way ne wadigi. Ekin ngama ni main lane to ge ngama join. Donge ngat ni ma join ni onego chung monde. Mondo nyini okadhi koko join. To mama cha enen kacha to kodonjo ni pa. To ja pikipiki kuom. En kako neno ka ja pikipiki osetuomo ne gari to go picha to babe. To babe kabiro, to babe oting'o pesa, to traffic ni kacha, to se babe se kao pesa to oredho kuom traffic. Ja pikipiki tuei. Serikal nyaka miwa the nice environment mondo tijwa bende obed gi luor. Awinjo ko wadwa ni owuoyo about riwruok mar ja bodaboda e kind geche. Iyudo ka ja bodaboda ndara nigi 3 lanes to biro kwanyo lane matie pavement or entiere in between the vehicles oringe dier geche gi. Lane Lydia king'iyo meters mantiere in a lane is around more than 6. Yeah? Chieng' moro achiel ja pikipiki biro ting'i to ring kodi at the center. Tinegi ma jagari biro timo ne ja pikipiki. Jagari biro neno nafas. Jagari no koro neno. Ingeni kani neno ni we adira ka mondo aweni okal. To dhi neno ni ringo outside the lane. To sama kore ringe lane ni cha. Jagari no koro okoneni you are on the right track. Anche ngoro ngato nyisa ni bwana maeri en lane mar vehicles maringo faster. Tapenyi ni mano be nie chik mar bodaboda mar gine traffic. Ni maeri lane mar faster. Koro an ka ringo ka tam slow.